600 machiegni nyinga Milton Ochieng. Doho mamalo mogik owito oko bura mar chungo keto e tim chik mar omenda ma 2023 manochwal kod seneta ma Busia Okiya Omtata kod ji 6 mamoko ka giwacho ni chik ok omiyogi thuolo mar winjo burano. Jang'ad bura mar doho mamalo mogik ok oyie kod kwayo mar Omtata kod ji 6 mamoko ni ng'eto mar doho mar apil nodhi ataro gi chik manyalo miyo thuolo mar golo chung' e wi ng'eto makamano. Doho no bende owito oko neno manochwal e nyimgi kod Omtata gi kweth mare ma bende mane giwacho ni ne opedhi e nyim doho e tok thuolo madwarore. Okiya Omtata kod ji mamoko 6 ne odhi e doho mamalo mogik bang' doho mar apil keto thenge chik mane kumo piny owacho kuom keto e tim chik mar omenda mar 2023. Okang' makamano nomiyo piny owacho thuolo mar dhi nyime kod ng'ado jotich 1.5% mar osuru mar gero udi kaachiel gi juogo jopiny 16% e wi mauta. Duond bura mar ODM otimo lokruok ne telo mag duond bura